Oimore nyakoro mogiro komano kuom kete RAMOGI TV ne weche manyien e chenro mar Oimore. Wantiere kod mathoth ma waikoni, kata kamano magi e weche ma omiyo pek. En ranyisi maber nikech koro aneno ka justice mano osebedo kwa ywakne ratirowa mano osebedo kwa ywakne kuok day one. At least aneno ka gima dhi timre sani. Jonyuol Samantha Pendo rwako kang' mar chako yalo achije mitudo kod nek mar nyathigi ka giwacho ni giserito ming'a yudo ratich Pendo. Jatend piny William Ruto keto ageto ne duol machoko osuru KRA ma siling trilion 3 e giko iko omenda mabiro. Ikipita kwa bunge wapeleke Senate, ikipita huko twende High Court, I'm ready to defend myself because I know I've done nothing wrong. Hiyo ni kujaribu kuchafulia mtu jina. Gavana wa Meru Kawira Mwangazo ramo ni MCS matemo thiche oko deo mana igi giwegi ma ok dwach jopiny. Machiegni nyakoro mgajwang' parni kaka pile inyalo tudri kodwe namba ma tudruok mar 236 nono orna pachi weche manyien mabro bedo kwa keloni e lak sechegi. Abiro gi thuolo mar somogi achiel ka achiel. Nyinga Ocheng Emmanuel, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako giko neto apisi ma Jamin Buche mapacho koido ketho minyalo donjnego apisas magobila maende ni e tich odiochieng' ma baby Samantha Pendo ne ochiel gi magina mawito ngimane e boma ma Kisumu e lweny manomuoto kiero maiga ma 2017. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. En ranyisi maber nikech koro aneno ka justice mano osebedo kwa ywakne ratirowa mano osebedo kwa ywakne kuok day one. At least aneno ka gima dhi timre sani. Wach makama ne orwaki gi fuong'ruok gi jonyuol baby Samantha Pendo ma olero ni geno margi oduogo mar biro yudo ratiro kuom lal mar nyathigino. Nikech koro wan gi geno, nyocha geno lal, but koro waneno ka geno setimo oduogo. Koro en gimoro maber ma DPP okawo, to kiwangono aneno ka en gima nyakonyo, nyatimo kata mbele kae ka ji dhi yiero daw moko mang'eny dhi bedo matin sana. Nikech ng'ato dhi neno na ka jogi notimo kama to gidhi free, abe ka timo kama inyatweya. Koro aneno ka gino dhi bedo dok chien. Akwayo mana ne polise iluongo jokwach kichgi beduru jok moko ma at least kubiro kumoro to ok otigi teko mang'eny mar inyo japiny, tiyo gi teko moro mana matin tu. Nikech ng'eny japiny en ng'at monge kata sila achiel, en kata kiboge mana gi tiagas odhi ringo ka ng'ama ok chak duogo kendo kanyo. Apis Jamin Buche oyango ketho mibiro donjnego obilago kamoting'o bura mar nek, bura mar bembo kaachiel kod bura mar tiyo gi ang'enge maduto dhi ataro kod chike marito ratich dhano. Jogo mochan biro donjonegi e burano oriwo Kamishona mar polise, jalup superintendent mar obila ma alworano e kindego, inspekta maduong' ma alworano e kindego, inspectors mamoko 6, sergeant maduong' 1 kaachiel gi sergeant nyawadgi machielo. E oboke manoketie kogno gi jatend jomin weche mapacho ka Nordin Haji yango ni apisi mar Jamin Buche no ni kod neno moromo madonjo ne apisasgo kaluwore ne giketho chik kendo rocho ratich oganda e kuonde dak manyalenda, Obunga, Nyamasaria kaachiel kod Kondele. Baby Samantha Pendo ne oromo gi tho mare e kar dak manyalenda e kinde lweny matok yiero ma higa 2017. Erokamano Millicent Adhiambo kuom report machal kamano. Wan gi geno ni gikone to gibro yudo ratiro. Ogai mar Azimio la Umoja la Amolo Odinga osingo dhi nyime kod dhiro lweny mar tego demokrasia e pachoka kowacho ni pod okol. Odinga olero ni gibiro sundo chenro mag lokruok makare thurka ma onge dok chien. Kaka jafwambo marwa Eric Wenga lero ne oseo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom dino itgi ne midhiero ma jopiny kadhoe mabende nengo mar malo ma dak mabino seidho. E nyasi mar kowo Barack Oduor e gwenge ma Nyamira mano e kar chung' Odora Mabondo, Odinga nochopo kae mar ywago apisa ma owacho ne osetiyo ne kuom thuolo mang'eny kod chunye te. Awito ng'at mapek, awito osiep chunya, awito ng'amo hera gi chunye te. Osiepna ni kana romo go higa
the year 2011. Wachako dakode 2012. No kawa kapodi atin. Anange kapodi kijana matin. Mazima timo training magege como biro mo join Fisbamara Kenyan Prime Minister. Ina chiel ko jamoso medo kati yunaka. Kidege duto. Enya tema rikni. Ok marikni. Tema rikni. Oseti yo mabera hinya. Tukala kama nungeni kama tindi mantiri dak bende tundo lokre. Nitie masiri mang'eny matimre ma okunego bed ni timre. Min ode Ida Odinga ne ok nyal pando lit manie chunye ewi lal mar jal mane rite. An kanenda abiro ka nyaka nichak biro ka. Achal mana ng'at manie lek. Chalo nan mbara kodhi kamoro obro duogo. Kaka sadhi e kaka koro odon in me. Ni actually Barack is gone. E nyasi no siasa mapacho ka ne okodong chien kendo ne umienjo ka gavana Masia James Orengo ne orakre gi jatend piny William Ruto kadiemo wang. President Ruto was not ready for government. Because within weeks, against his promises, he started making excuses. He needs time. He needs time, but when he was planning to climb to the office of the presidency, he was inside the government. He knew the problems the government was facing. Odinga mayande gilaro komten piny Kenya gi Ruto dwe mar 8 kata kamano nokono oganda ni podi oko ol ahinya to dwaro mar kelo lokruok manimba e thurka. Chunyu mondo ni chunyu kik dolre. Chunyu mondo bed motegno. Kech kama nitie ni an poka ol. Tuwa muda ol. Adhi yime. Amunya wachuni ni una akuru ni abiyath. To wachini agoge. Wajibu wukishimo chiek maber buru marabuni izu kaka kumalo. Odinga notelo ni kinda kende ema biro kelo fungruok ne jo Kenya ka osingo dhiro lokruok nyaka giko. Gini enodwani mondo wakel lokruok thurka. Mondo thuro ne maber Kenya mangima. Mae tielo wach makedo ni piny. Ok ni mondo Raila yud gimoro. Raila yud gimoro. Raila daka mabedi madhim na nyime kamano. Migimo timo gi ok tim ni mondo ng'ato ugone mondo bedie. Nyaka gimoko lokre thurka. You better be prepared. My Korea Kibro understand Raila Amolo Odinga what type of leader he is. Nikech Kinda Elwen. And I know with Kinda we are going to get there, God willing, and so long as we don't put our eyes off the ball. Jotelo mag Azimio nosoko wang piny owacho ahinya kalore kod midhier ma jo Kenya kalo e gie sani. Pesa miwacho ma UDA nigo cannot nigi pesa magiwacho no, they can solve the national question. We have a lot of problems and we have got hunger everywhere. Katakiru wote korgwen kai. Our crops for this season are not doing very well and we must be prepared. Tanaburu loso kodu ikide mabiro no. Ntiki kwa podwangu amenyo maber. Kocho bukare taburu nyisuni moya kama yo modwa luo sani. Kama unti kani wani kere kiki. Mepodwangu yo ganyi ya kamacha sama loso poko chopo. Tuburo chopo. Eric Owenga, Ramogi TV. Duol mochung' ne choko osuru e pacho ka KRA okwa mondo chung tim mar chora tich oganda jo Kenya e kinde ma gi choko osuru. Maen kaluwore kod jatend piny Kenya William Ruto moyango ni duol no nyaka koro ta chenro mage yo mar rito ratiro mag oganda ka winjruok onego bed e kind KRA kod jo piny kata ka gichwalo tijegi. Jatend piny Kenya yango ni duol no nyaka koro lok chenro mage mag choko osuru kendo loko paro ma oganda osebedogo e wi chulo osuru. Ruto
owacho ni choko osuru makare en achiel kuom yore mar nyuolo omenda mabiro konyo e timo chenro mathoth mag piny owacho kama oting'o dongruok. Bende kwayo duolno mondo orwak lony manyasani e weche mag choko osuru mabiro kelo yot kod ler e sektano. Omiyo duolno mar KRA geto mar choko shillings trillion 3 e giko higa omenda mabiro. Every Kenyan with an ID should have a PIN number. Just as simple as that. Technology and a considerate, fair, and professional mobilization will do the job quite well. Safaricom, a telco, has registered more people than KRA, a powerful state organization. It is very clear that the magic lies in technology and strategy, not in power and resources. Jotend migepe mane ochamo muma mar apis ne odhi nyime gi kawo apise gi ka gidhiro ajenda ma piny owacho ma Kenya Kwanza. Kamano bende ne giwacho ni koro giikore matieko midhiero ka chi gichopo chenro ma ende pod ok otieki e bwo migepe magigo. Jafwambo marwa Eric Owenga nigi ripot. Gikone to jotend migepe mag Kenya Kwanza koro ochako tich ayanga maeri bang' kawo ndai kuom jotend migepe machon mag piny owacho mar Jubilee. Jotend migepe kaka Farida Karonei mayanda omako migawo mochung'ne weche mag puothe nochiwo otiko ne jatend migawo manyien Zakaria Njeru. Kuma bende Karonei nosungo tich mosebedo ka otiyo kuom thuolo mar higni 5 ka okwayo mondo tich makare omed mana dhi nyime. For ordinary Kenyans, they will be expecting you to deliver titles. So far, our country just has about 12 million. We have a long way to go. The bulk of our country, which is 70%, comprises community lands. We've only registered 42 communities, 42 communities, yes, in 5 counties, covering close to 2.4 million acres. So you have a lot of work to do implementing the Community Lands Act of 2016. As all I've said, I know the task ahead is not easy, but I know with you, the technical team, the staff, my work will be very easy. I want also to thank my sister, the outgoing CS, for the support she's given me. You might not be aware, but I've been consulting a lot, and she has really assisted me in making sure that my vetting process was easy, and also give me a lot of insight on how the ministry runs. Esechego bende jatend migawo mochung'ne apaya kod yore wuoth James Macharia nochopo e log tich mar migawo no mana ni jal madonjo e migawo no okawo tich makare. Macharia nokone kipichuma Murkomen makoro okawo migawo no ni omake motegno gi lwet ariyo kalure en migawo ma idewo mokalo. I will have that responsibility to ensure that business of building this country, facilitating trade, connecting people to people, connecting people to markets, connecting mama mbogas to the market, and small children to go to school through bridges, is gonna. This work will continue until we make sure that our country is the best destination. Going forward, of course, the responsibility is quite heavy. Because there are certain challenges, of course, we are facing globally, we are facing as our country, but we don't have a better person who can steer this forward other than Senator Waziri Murkomen. Almighty, may your blessings be upon everyone. Kumachielo bende jatend migawo mochung'ne weche tuke Amina Mohammed nogoyo oriti ne apize kendo noweyo rindi ne Ababu na Mwamba. Jotelo ariyogo nowacho ni migawo mar tuke no osegoyo okang' kata kamano podi ibiro medo rido kuonde ma mbek maneno ni tuke e kind mamoko e bwo migawo no oloko ngima oganda. We have finally, and I think that Phineas Kimathi has referred to that, negotiated the return of the rally with the 2021 and 2022 editions breaking the world record as the most watched events and series in the WRC calendar. Actually, I'm very, very proud as a member of the World Motorsports Council. Whenever in the meetings there is talk about the Safari Rally having set very, very high standards across. We are going to have a holistic
eagle's eye view of the sporting horizon or sporting terrain so that we service this whole space and not just one corner. So even as we resolve the issues around football, we'll also resolve the issues around badminton, the issues around swimming, the issues around cycling. We want to have a global view so that all sporting federations and interests can feel part of this journey. Moko mjotend migepe manodonja pis gin kaka Eliud Owalo mochung'ne weche mag tudruok, Aisha Jumwa mochung'ne tije jopiny, Alice Wahome makoro dhi mako kata chung'ne migawo mar pi, Soipan Tuya mabiro mako migawo mar alwora ka bende ne gisingo kelo lokruok. Kata kamano, Paul Kihara norwako Justin Muturi kaka Attorney General. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Duond bura mar UDA omiyo jochung' mag otiko e yiero madundo abich mabiro. Jakoma put matayo yiero duond burano Midusa Andrew Mauro yango ni gin kod geno mar kawo kombe duto mag siasa e yiero madundo mabiro bago koting'o kom Senate County ma Bungoma. Moro lero ni gidhi chungo Moses Mabonge laro kom kod jochung' mag duond buche mamoko kaka Ford Kenya. Kom Senate ma Bungoma ne dong thuolo bang' Moses Wetangula Gwetao to kawo kom mar speaker mar od bura. Kaolose kineno Moses Mabongo wacho ni oikore mar rwako wuoche mag Moses Wetangula kaka seneta mar ariyo ma Bungoma. Otiko mamoko mane ochiw ne gin mago mag Komalensi ang'wen. Yes, hand over. Candidate wetu akona nguvu, amekaa huko, he is tried and tested na amefanya campaign na alianza campaign kitambo na akona maarufu huko Bungoma, na tuko na uhakika tumechagua na tumechukua yule candidate amefaa na the best candidate tunajua atatuletea ushindi. Na haita hii hata Ford Kenya wakisimamisha candidate wao, hiyo itakuwa tu friendly fire kama vile nimesema, na hakuna kitu itabadilika. We are sisters in Kenya kwanza, na tutaendelea kuishi kama mandugu na madada. We had the same friendly fire because Ford Kenya had candidates. We also had candidates. I was also a candidate, and I was the sitting member then. I had a Ford Kenya candidate with me. Even now, if they choose to field a candidate, we are ready for that friendly fire. And we believe that the Bungoma people will have a better option to make a decision on the best candidate. The way people of Bungoma voted overwhelmingly, it is because they have confidence in the President, William Ruto, and in the local leaders, including myself, because we have delivered before, even when things were not very conducive. Wadhi county Mameru, governor county Mameru Kawira Mwangaza obwogo jood bura ma county no mondo tema ne ka ginyalo thiche oko mar apisi. Kawacho ni jood bura go emo chwalo wach mar thiche oko. Mwangaza lero ni wach ma kamano en mana goyo dhok kayiem ni maro ikore marako gi MCS go. E seche go Mwangaza chiwo duoko mare ne duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC mathegore gi wach ma miene mar ndiko wedene tiche county Mameru. Nitasimama imara na hakuna makosa nimefanya, na nimejibu the EACC allegations ambazo zilipelekwa na MCS because najua hawa ndio walipeleka, and I know the person behind the whole thing walipeleka. I have answered to EACC. Maybe my lawyer akitaka kuwapatia kope atawapatia, na mimi sina makosa hata kidogo, ni siasa. Na Moi the late president alisema siasa mbaya maisha mbaya. Kwa hivyo wanasiasa wa Meru, waacheni siasa mbaya, tutakuwa na maisha mbaya. Na mama atasimama kidete. Nataka kusema serikali ya mama iko imara. Na hii ingine impeachment wanasema ati wataleta, wamesponsor, imeenda kila mahali. Hiyo sasa ndio tunaita hot hair. Wacha wapeleke hiyo impeachment kwa bunge. Ikipita kwa bunge wapeleke Senate. Ikipita huko twende High Court. I'm ready to defend myself because I know I've done nothing wrong. Hiyo ni kujaribu kuchafulia mtu jina ati Meru, Meru, Meru. By the way, they don't know one thing that I know as a spiritual woman. Hii kitu wanaweka kwa media inanijenga, na nipatieni miaka 5 muone vile Mungu ataelevate maisha yangu. God bless you.
Kawadhi nyime jasiasa ma Kiambu Gladys Chania idhi done kod ketho mar nek mar jaode George Mwangi. Apis jomin buche wacho ni Gladys okuongo timne nonro mar obwongo juma manyien tich ariyo kapok ochwale nyim doho. Mwangi ne okwanj ringre ka owiti tok Chania go lipot ni ne olal. In exercise of the powers of the Director of Public Prosecutions under Article 157, sub-article 6A of the Constitution, we've made a decision to charge the first and second accused with the offense of murder, and the information is there in the file. And this morning, as a matter of procedure, we are appearing before you for purposes of directions. As by the quorum, both accused persons are duly represented. We are here to seek the following orders. The first order is that the first and second accused person undergoes psychiatric examination, which is scheduled for Tuesday, 1st of November at Madari Referral Hospital. The second order is now to be given a date for plea taking before the judge, the High Court. That the first accused person be remanded at Kigiri Police Station, and the second accused person be remanded at Mudaika Police Station. Our clients were granted terms of bail, which they have frustrated, and now they want to sneak in through the window to get more time, expressly against the orders we gave in this miscellaneous application. It is not possible, Your Honor, for the court to act in the air. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho ni saa koro chopo ma piny Kenya nyaka gol pache keto geno e koth mar siro chendo mag pur. Kanoloso romo kod jokanyo mopogore kinyi ma kawuono, Rigathi wacho ni keto geno e koth ema miyo chiemo koso e pacho ka e kinde mag oro. Nomedo ni loko chendo mar pur ema dhi bedo tich mokwongo ma jatend migawo mar pur Mithika Linturi nyaka kaw kendo one kaka oketo e tim. Kembe mantie boriruok mar the Kenya Association of Manufacturers no choko omenda maromo shillings million 104 magichwalo e kony madhi ne jo Kenya moyudo midhiero mar oro gi kech. Omenda no mowuok kuom kembe 101 ma jo Kenya ma riwruogno ibiro kete lwet Kenya Red Cross is left out. This calls us all to support those affected through the provision of food, assistance to the households that are currently food insecure, ensuring that we are taking care of the severely and moderately malnourished, as well as the livestock which have been heavily impacted. The dire situation we are in calls for robust, sustainable and long-lasting solutions to drive Kenya into an agricultural powerhouse. This is because we have a lot of land suitable for crop and animal production into surplus. When we reach the surplus production, it will support our economy beyond the current contribution of 22.4% to the GDP, while creating more than 40% of jobs. We must no longer rely on rain-fed agriculture amid threats of climate change and other calamities like locust invasions.
Oro mosekwako thoth counties ma pacho ka kuom kinde malach medo kelo midhiero maka kod kacha kuom jopiny e counties go matimore seche ma counties mamoko bende dwaro mondo yang-gi kaka ma midhiero go e tach kendo dwaro kony mar chiemo ne jopiny kod jamni. Jopinye pachoka osebedo ka yudo midhiero kendo luoro nitiere ni moko nyalo wito ngimagi ka luore gi oro mogoyo tache pachoka yare chakruok mar higani ka nonro yango ni counties moloyo 30 biro bedo kod midhiero ni ka chop giko mar higani. Familia mathoth osechwalo ywak margi ni jambgi osebedo ka tho ka luore gi onge mar pi gi chiemo kendo chuno gi wuotho e okang' mabor mondo giyud chiemo ne jamni. Mtusaidie manake sisi basi mkituacha tutakufa sisi. Tutakufa sisi na njaa, sisi tutakufa na njaa, sisi tutakufa na maji, njaa ya maji na njaa ya chakula, sisi mtusaidie. Muda mrefu kumepigwa na ukame wa njaa. Mvua haikunyesha kwa muda wa zaidi ya miaka 3. Imesababisha watu wanapata shida sehemu za maji ambazo tunapata kwa sababu mifereji haijakuwa mingi. Kile ambacho kimegandamiza sana sehemu hii ni kwamba ni njaa hii ya chakula kwa sababu kwa muda wa labda pengine miaka 3 hatujapata mvua. Wananchi wamekuwa kihangaika. Mai bende oserocho chenro magarita ka thoth jopith mag jamni gi jopur osebedo gi ywaruok ma osekelo lal mar ngima. Mai oseneno e tong' ma kaunti ma Samburu gi Laikipia e kind jopur kod jopith. Unapata ya kwamba jambo linatokea kuliko serikali iweze kuchunguza lile jambo na liweze kufika kiini la lile jambo, unapata ya kwamba kunakuwa na ile blanket condemnation ya jamii nzima ama wafugaji nzima. Hii mambo angamia hii tunaona inakimbizana hivi, watu wanahangaika, kila mtu ana struggle kukua nayo na ku make sure anapata kitakula, ni kwa sababu inalea watu na inalipa school fees. Economy ya Isiolo nusu yake hata zaidi imeshikiliwa na mali. Kamano bende jopuonjre to ahinya manitiere counties manyandwat ma ugwe mar piny Kenya ma ikore ne timo penj maduong' ochuno mar weyo sikul ka gimanyo chiemo kod pi. For the school programs, we want the government to look into the possibility of food relief into the schools with immediate effect, because this one, in the next about 30-something days, chini ya siku 40, those children will not be able to sit the examination. In as much as we will take that examination to them in helicopters and in other ways, to whom are we taking that examination if they are not able to sit? Egweng maulo itoktok e county ma Kajiado ma ong'ere gi pur magalode, olemo, oganda, oduma e kind chiemo mamoko, weche sani olokore ka jopur maulo itoktok ywak ni chenro mag pur orochore, wirani koth oselala kuom kinde mathoth momiyo puothegi ok nyagi. Kila msimu tukiotesha inapotea. Tumekosa mvua hapa zaidi ya miaka 3. 2021, 2020, 2019 hatujapata mafuno kabisa. Tunapata kidogo kabisa, hata mbegu sasa tumeshindwa kununua shauri, mbegu kwa juu. Katika hali ya kazi wengi wetu huwa tunategemea mashamba, na ukiana mazao hayajapatikana pia sisi tuko katika hali ambayo si nzuri. Jopur ma county no wacho ni negigeno kuom pi mawuok e aora ma Narumoru kapok ne otuo kendo gikwayo piny owacho mondo kunynegi aora moko manyalo konyogi e kinde ma koth olala. Ile mto tulikuwa tunatusaidia ni kama ni mto Narumoru. Lakini sasa watu walipoanza kwenda kukata miti na kuchoma makaa huko, mvua ikawa hata baka maji ile ilikuwa kwenye mto ikawa inakauka. Kama tunaweza kuwekewa damu maji iwe harvested, mvua ikipungua kidogo tunaongeza, itakuwa nzuri sana. Gin midhiero ma medore odiochieng' ka odiochieng' e sama oro medore ka luore kod koth molal gi lokruok mar kor lwasi ka genogi ene okenge ma piny owacho biro keto mar reso ngimagi. Joyce Oduor, Ramogi TV. Erokamano Joyce Oduor kuom lipodno makare. Ng'ato ntiere maluongre ni Ochok Victor ka intiere Nyamaji Lambwe kuone baba Raila Amolo Odinga pod tin kendo nyako tel na jopiny kiko neglek maro. Kamano Ochok Victor. Ng'at maluongre ni Omosh Digaro Land Cruiser wach mar oro odwa bedo mathoth e thurka kendo sani gwenge malambwe oduma kod soya chieng' owang'o ahinya. Erokamano Omosh Digaro Land Cruiser
kuom wach ma ioro kanye weche mag oro. Antiere gi jok moko ndi ariyo ma bende osebedo ka twaka ahinya. Elias Otieno Wood Kindu Bay Oimore maber jakom Raila Amolo Odinga odhi nyime gi kundo sirikal masani dipo ka jo Kenya oyudo resruok. Erokamano. Kata Odhiambo janamba Kapio Jaseme imor kod kako chwalo weche manyien oganda jo Kenya ne ka ginyalo chwalo pi e puothegi kendo girit cham ma gisepidho mondo mi wabed kod chiemo ma oromo. Mago jogo maloso kod okal namba ma tudruok mar 2:6. Kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth e chenro mar Oimore. Biro machiegni e Ramogi TV. Lwasi mar ohala osebedo kalokore, keto mwandu bende osekao yore manyasani. To ginang'o manyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro mga juang, bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala, maweg kembe, kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Chakore tarik 3 dwe mar 11 saa 1:45 otieno. Bende ing'eyo ni riwruoge mag saga kata SACCOs nigi ber mathoth kaka hola ma idwaro mapiyo kata emergency loan, hola mar school fees kod hola mag dongruok maduto nyalo yudore mane odiochieng' achiel. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo pogre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ni mondi yudu wenda marlamu kaka skiza code ni dimana *812 *784 hash *812 *784 hash. To pari ene ya Ramogi TV ene ot mar jower duto te. Erokamano nyakoro Ramogi kuom medo kete Ramogi TV e chenro mar Oimore. Jang'ad buche mawinjo bura mar yiero e kom gavana Homa Bay Roslyn Aburili ogolo siem ne joma nie burano mondo dari e tim mar kodo joheragi ka gidhigo e doho
kinde ma iwinjo burano. Aburili wacho ni bura manie nyim doho onego tae yo mani thuolo kod mauyanga ka osiemo jomonywandi burano mondo were gi wach mar bende kod joheragi ma thung'ore e doho mar puoyogi kinde ma bura dhi nyime. Omedo ni onge ng'ata ng'ata mbiro yien donjo i doho gi johera mekgi e kinde ma ibiro chak winjo bura yange e doho ma bei tarik 24 dwe mar 11 higani. All parties and their supporters are expected and are hereby implored and reminded to conduct themselves in a civil manner and not to obstruct court proceedings with screams, yellings, jeerings or cheerings within the court precincts. Besides this election petition, there are other people who have the right to access justice and are being heard before the other courts within these court precincts. The hearing of this election, therefore, which is just one of the disputes between a few parties, should not obstruct access to justice by the other litigants. Rowdy crowds who do not take the guidance given by this court shall not be tolerated by the court, which reserves the discretion to keep them out of the court precincts. Kaudhi County ma Kisumu. Miguna wacho ni manyo ratiche sand manokale lwet sirikal mokalo mane riembe pacho kae ndio bro dhi godo nyime kaka nuwuoyo paw ndeke ma Kisumu odhiambo ma kawuono. Miguna wacho ni kata bed ni giko ne oduoge pacho ka ok odhi weyo nono sand mane okale ka osingo yudo ratiche. Miguna dhi bedo gi nyasi mar wake tok dhi e piny Kanada dwe mar Dek higa ma 2018. I want to extend my gratitude to His Excellency Dr. William Samoei Ruto for lifting the red flag that had barred my brother not to even enter even a KQ. Today, wherever he is, we are grateful as the people of Kenya and the people of Kisumu County. And therefore, my brother, this is your day. As I arrive in Kisumu, I would like to state and underline the significance of the rule of law and the principle of constitutionalism. This country must be governed by the rule of law. We will seek and get justice, because without justice, there can never be reconciliation and there can never be peace. Peace must be based on justice. Kawuoke county ma Kisumu dhi county ma Migori, familia dek mawuoke county ma Migori kod Homa Bay mane johera mekgi olal go yo mapod ok oyangi dwaro mondo piny owacho konygi ng'eyo kuma johera go nitie. Magi timore seche mar riwruok mar Afya Afrika bende ogolo duondgi e medruok malal mar oganda yo moko yangore Juma miwa mathoth. Lal mag moko moganda e yo mabende ok oyangi ok en gino mawendo e pacho kae. Moko kuom jogo moselal e yo moko yangi oseyudo kowito ngimagi ka moko to pok oyangi ka ngima kata oyo. Kata kadhi menyo kaduogo ta wuonde awuonda. Koro an kod tabu maduong' dalan. Ng'at ma nigi sim ma is registered ok onego bed ni lal mandache lal kamano moko yude, nikech police nigi tactics mag timo tracking. Moko kuom obila ka achiel kod moko mapisas marito lego mag bungu koro seten kod lal machal koda magi. Ama disappearances ok gitum kigin kendgi, gitudore kod agencies mamoko mege usalama. Kendo sama ne gibiro ne gisiko ka giwacho ne ni en suspect madonje ruma to chora ne ok tim tich moramora kodgi. Ne gichalo joma threaten ngimane. Patrick Lumumba majigni 52 manoriko tie piny owacho mar kaunti ma Migori ne olal tarik 1 mar dwe mar 5 mar higani ka bende nyaka sani pok ofwar ndache kama intiere. An akwar serikal mar Ruto mondo konywa, mondo konya, mondo jaoda uduogi. Min ode Judy Adhiambo wacho ni gistemo yore duto mar ng'eyo kama entiere kata kamano nyaka sani koro pok giyango. Gikono mane gitemo, pod gitemo manye. Nyaka sani pok giyude.
Olal ngima osebedo matek nikech en mane cho manyo to kelo. Midhiero makamae bende koro mako familia mar Paul Odhiambo Gik majigni 45 kendo wuok e gwego ma Kisingre e kaunti no ma Homa Bay kaachiel kod Richard Ogola majigni 38 mabende wuok e kaunti no ma Homa Bay maduto gite ne olal dwe mar 5 mar higani. Nolal Nairobi Ngong area. No bedo kidnapped kano ai tich godhiambo gi jok ma ok ong'e. Anyaka sani wasetemo timo follow up kunde mwatere reports te to pod ok onyago lemo. Kawe koriyo kwa dhi lemo gi jok moko ariyo, jok moko adek mano kawe koriyo ne gin gi probox ariyo. To kana atemo penjo gi ne gin ng'age ne gidagi nyisa. To kana apenjo gi ni tudware utere kanye kata timang'o, to ne gikona na lubangi Mayu police station. Kaluwo bangi Mayu police station tayudo ka ng'ano onge, chora onge kanyo, nyaka kawuono pok aneno. Giwacho ni kata mano bila ok osekawo okang' makare mar timo menyo. Polis kona notimo uchunguzi. Pod gitimo uchunguzi ka giyudo to awene gi namba gibiro luonga. Pok oluonga nyaka kawuono. Mini chora oti en gigni 95. En ng'ama iting'o tigolo oko. To chora ni mane timo ne gimoro amora. Adong gi baden ngi chan gi nyithindo 9. Lal mag oganda gi koro osekelo penjo ma opogore kawuok kuom jogo eko makedo ne ratirogo mag oganda mabende koro dwaro mondo piny owacho wuog oko kendo chiw ler ka otende kod lal magi. Families gi osebedo intimidated o gisebedo ka ioro negi nyaka threats mamono gi kata bedo gi kwe e utegi. Koro en gima lit ahinya ka ng'ati olal ok ing'eyo kuma intie kendo ng'at machielo bende biro miyi lit ka threateni. Riwruogno mar Haki Afrika wach ni lal mag oganda en gino bende koro osebiro ka timre mathoth e pacho kae ka thothgi iteno kod obila ka dwaro margi en ni mondo piny owacho wuog oko kendo koro kaw okang' mar chik ne jogo ma iteno kod lalgi. Familias gi giwacho maber ni jogo manene threaten gi ne ginjo KWS jogo okaw kod jok ma nigi bunde nigi pingu kendo jogo ngiso gin one security agency. Koro onge ng'ama nyalo wuondowa. Dweche osekalo mathoth ka familia gi manyo jowere bende olal yombe nyaka sani koro pok oyangi, pok giyudo duoko. Ka bende gombo margi en ni mondo koro piny dhi nyime kod tim nonro bang' johera gi to ne olal kanye kendo ging'e kama gintie sani. George Juma, Ramogi TV, Migori. Gikone japuonjre ma jahigni 17 mar skund sekondar mar Elite Nyaruru mane olal e kinde mane gidhi twenyo got Longonot to yudi. Japuonjre no olal odiochieng' manyore bungu gino mane okelo buok e kind jopuonjre wetene kod jopuonj ka japuonjre no ne olal e yo ma ok oyangore ka okinyi ma tich ang'wen e kinde mane en gi jowetene 26 kaachiel gi jopuonje gi 10 kane giikore ne chenro mar miyo gi yweyo matin mabor gi weche somo ka girito penj maduong' ma klas 12. Ne oyude tok menyo motieno mangima ka en gi adhonde tiendene kod lwetene. Japuonjre no dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth ma Nairobi Hospital kama notere. Ka wadhi e kaunti ma Homa Bay, boma wa Homa Bay, apisas mag obila e boma wa Homa Bay timo nonro kotenore gi tho mar japuonjre ma ka tiegruok mar jochiw thieth ma KMTC e bomano. Ringre Austin Omondi na yud ka onegi kendo tho remo e genga payo okinyi ma kawuono machiegni kod kar twech ma Homa Bay GK Prison sa 11:30 mar okinyi. Ruoth Masimbenya Sublocation Eric Odhiambo lero ni ne yud ka remo wuok e ite, ume kod dhoge. Wach manosir kod kamanda mar obila e kaunti ma Homa Bay Samson Kine moyango ni japuonjre no ne ochuo nyadiriyo kod gima bith ma chalni ne okelo thone. Kachiew gokinyi Clan Elder maro gona sime miluongo ni Tito ma Kogelo ni body moro nitie monwang' konegi tok prison. Kora ka apiko immediately taringa dhi nyaka kanyo mondo sin mondo aneno ang'o motimore. Anwang'o ka remo nitie kanyo ka konege to body osekaw ter e mochari. Kora dhi nyaka mochari mondo identify ni en ng'a.
koro kachopo kanyo tanwang'o other students mag KMTC kupong'o kanyo. Koro atemo inquire from them, ging'isa ni en student masomo e skunde kanyo KMTC college. Gima kelo thone to ok wang'eyo maber nikech nokwanye gokinyi sa 11. Koro gima nyalo cause thone to ok wang'eyo maber. Ogo wiye, chalo gimogo wiye gimo madik, alafu bedone gi oridhore chal gi miywa e piny. Ka pod wantiere weche mag somo, paro mopogore opogore pod medo nyiedhore e wilaya manyien mar somo mong'ere kaka CBC. Ka koro jokanyo, jopuonj to kod jonyuol medo chwalo pachgi mar dwaro ng'eyo kuma wach CBC biro yiengore to kod kaka chenro motis ni 100% transition mar chako junior secondary school ibiro tim ma ok oroch weche mag somo. Millicent Adhiambo miwaler. Hatukupewa nafasi ya kufikiria ama nafasi ya kutoa maoni. Ni sahihi ndio hii serikali imetoa nafasi tusikize na ikatoa kundi ya kusimamia hii habari kuchunguza. Ichuno wagikimo kuwanyana. Okel CPC. To CPC no. Jimangenyo kong'eyo kumodhi kata kumowuoke. Policy magaman Ministry of Education keeps on changing. Samaten ge wacho ne junior secondary school biro bedo primary, giloko chako dhi secondary. Sani bikoro kwang'eyo because the task force pod tiyo. Nyithindo mane klas 6 ma higani madhi timo penj. Dawa kwa mondo jowalem ni giwuodudu ka gichek kuma gidhiye. Gisebedo ka gik gisomo higa gin gik manyien. Sani ok gidhi timo penj manyien mana kada pok ne piny ni. Paro makamagi biro kaluwore kod aput manoketi kod jatend piny Kenya William Ruto mabiro sumo paro mopogore opogore mar neno kuma iyiengo e wach CBC. Kotenore gi wachno, walimo skund ji giwegi ma Hekima e boma ma Kisumu kaka achiel kuom skunde primar mani kod jopuonjre 36 kuom jopuonjre maromo 1.2 mag grade mar 6 mabiro timo penj e tielo mokwongo kendo dhi nyime kod chenro mar donjo e sekondar madundo. Ei klas grade mar 6, wayudo japuonj kod jopuonjre ka somo wer. Girunyo kalam e buk ka gitemo mondo gitiek chon gi yomb sa penjo kayo. Japuonj maduong' ma Hekima, Peter Okelo, yango ikruok magiseketo kotendo kod lokruok manitie e lai mar somo mar neno ni sa ok ong'ado oko jopuonjre go. Wasepuonjo gima syllabus oserumo. Koro sani gima watimo maduong' en revision. Wasepara kendo ni transition nyalo bedo matek. Koro waketo junior secondary within the compound. Nikech wang'e nyithindo gi nyithindo matindo and maybe ne wan gi jonyuol manukonwa ni most of them ok bitero nyithindo gi oko. Kata obedo ni ikruok dhi nyime kaka owinjore, magi moko kuom pek ma jonyuol kod jopuonj radogo e neno ni chenro mag CBC ochopo kare kaka dwarore. Kino sekelo shida kindi jopuonj ka jonyuol. Ko kitero tong' koro nyathini koro ok nyathi moneko somo. Ok ber. Haina msaada wote, ni shida tupu. Mtoto analeta ungo, jioni analeta maembe, jioni nyingine mara kuku natembea. Gigi te dwaro pesa. To pesa yudo pesa ko bedo mayot. Koro wasetemo kaka school mwachoko matin ma wachako wadhi e banks be omiwa pesa matin mondo waneni wagero classes, wagero the rooms and even the laboratory. Kwayo maduong' bende en ni jopuonjre madhi e sekondar madundo kiket kod dang'ni ni mar skunde primar ni kod klese moromo nyithindo godonjoe magin klese mane itiyo godo kaka klas 7 gi klas 8 e lai machon mar somo. Primary schools nigi classrooms ma ntie klas mana klas 7 ntie klas 8 ma pod ginyalo chorore ka pod gisomo. Wale waliokwenda grade 6 waende standard 7 na 8 irudi nidhamu vile vile, kwa sababu hili jopo pia nalo litatulia pesa zetu. Kisha kitabu cha mtoto anayetumia grade 1 hawezi mtoto mwingine anayekuja, mtoto wako wewe mwenyewe andaye kwenda grade 1 hawezi kutumia kitabu kile. Obuono medo ni piny owacho owinjore tim tijgi kaka ne gisingo mar kelo somo maonge chudo ma ok ni gijwang'o jonyuol kod ting' mapek mag manyo gige somo CBC ahinya to sani makoro nengo ngima oidho. Ionge pesa kata nyathi ochamo sukuma e ot. To chuno ni nyaka nyiew rech itere skul. Obedo gima tek. Ka gik mondo gisomo nge skul, chuno jopuonj mondo kwage miechgi. Sama gige miechgi no, jonyuol ywak. Ok kwa serikal mondo otim tijgi.
mitiyogo e sikul mipuonjogo nyithindo gikel kaka ne gisewacho ni somo en nono. Komachielo e kaunti ma Mombasa, moko kuom jodolo okwedo wach CBC ka giwacho ni chenrono hinyo jogo mayutogi ni piny. Hii nidhamu yenyewe ni ghali, inawabagua watu masikini. Mtoto ambaye ni grade 6 apelekwe secondary zenyewe hamna, hata hizo zilizojengwa ni chache, na nyuma unasema watakana watoto wote wanaomaliza 6 waende junior secondary. Kwa hili jambo haliwezekani. Ewi mago duto penjo manitie maduong' chalo kamae. Omatimre kuro tango moro moatim. Koro wapenjri to bende universities gimiyo nyithindo mochiek, wan bende wapenjri to wan bende skunde moti wamiyo gi nyithindo moro somo courses goyo makare. Magi duto biro e samaput mabiro limo Kisumu mar sumo paro kotenore kod CBC ogen mar chopo tarik 11 dwe manyien ka jopuonjre mag grade mar 6 ikore mar timo penjgi maduong' materogi e junior secondary school kata secondary madundo tarik 28 dwe mar 11 2022. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kadhie weche mag jotich, jagoro maduong' mar riwruok jotich Francis Atwoli okwayo weg kembe mag majan mondo ti kod jopiny e pono majan kar tiyo kod masinde manyasani kowacho ni mano mayo jopiny thuolo mag tije. Ka otwak kod jofwamb weche apisi mar e bor Nairobi, Atwoli wacho ni tiyo asasa kod masinde weche mag pur bende duoko piny osuru ma piny owacho choko e kembe makamago. Ka ipimo kod osuru ma piny owacho nyalo choko ka jotijego timo tijgi. Atwoli bende osewe kembe man kod tim mar tamore miyo jotije magi orak kolero ni wach makamano kendo jotich kama ng'aw. Formal employment is being eaten into by technology and other technology that we can avoid to create employment, like mechanization, NT, plucking. We can avoid that. There are a lot of areas that we can avoid, like what the Pakistan did, and other countries like Malaysia. If you go to those countries that are developed, Sri Lanka in Colombo, they are also involved in tea plantations. China, their tea is manually plucked for the purposes of keeping employment. It's only in extensive agriculture where employment can be obtained. So we have been consulting. And in this country, we have equally written to His Excellency the President, alerting him on precarious employment, particularly outsourcing. Outsourced people. Most companies are converting their employees into casuals without contracts. And this will deny government revenue. About 40% of our total revenue is lost through precarious employment. Kadhi e sub-county Mabondo, mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga Just mantie Bondo e county ma Siaya dhi nyime gi loso project mar pidho silkworms ka achiel gi olemo miluongo ni murei ma itiyo godo kaka chiemo negi. Mopogore gi jopur mamoko e piny Kenya, mbalariany no temo tiyo machiegni gi jopur ma Siaya e pith no ma bero yuto gi. Cleophas Oluoch miwaler. Ka in e mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga e bade mantie boma ma Siaya, olemoni mar murei e maruaki. Opidho lemoni e puodho maromo eka 35. Igeno ni olemoni biro ti godo e pidho kudni mag silkworms. A single stem must have at least 3 buds. Now, the lower part, which is always referred to as the axial region, must be cut in a slanting manner. When you do the cutting in the slanting manner, it's able to penetrate deep into the soil. Now, why do we have to do this? Is for easy penetration. And apart from the easy penetration, then you try by all means not to make some kind of injury on the bark, because if the bark is injured, it will not be able to establish the roots, and therefore this particular stem will dry. Mae en olemo ma olosi e kar timo nonro kendo kawo mana dweche adek kende mondo nyag. The mulberry plants have not been grown in this region, and for that reason we are trying to also perfect
the agronomic conditions for them, but also identifying the right variety or the right type that can give us the best yield in terms of the leaf, dry matter leaf, because the silkworm itself is fed on the dry leaf. Jopur mawuok Nyanza nyalo yudo yuto mamalo ahinya kaluwore gi pith mar olemoni. Ka mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga ikore mar nyiewo kowuok kuomgi. It's just by growing the mulberry plant itself, they would then supply the university, because you have set up the processes here, right? And they are okay, they are working for us. You just simply cook like the way you cook sukuma wiki and you feed on it. Apart from using it as a vegetable, these leaves can also be processed to give us the tea leaves that you can be able to take. Olemoni kelo yuto e yore mopogore opogore ka ite nigi tich maduong' e pith mar silkworms. Kaka koro achiel kuom jotim nonro e mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga lero. The way this particular silkworm is enjoying feeding on this particular leaf, they will eat on this particular leaf until there's nothing left. What you'll be able to see is just the veins and the main leaf stalk. Nothing will remain. So once they have reached the last insta, that's the stage when we say that this particular plant, these particular silkworms are now ready to start to produce the silk itself. Mae kama kudni mag silkworms bedoe kendo golo tol maromo kilomita 6. In a single cocoon, it coils itself and it forms a length of 6 kilometers long silk fiber. So this cocoon is made of a 6 kilometer long. But the dead cocoons can also be crushed to form feed for livestock and even fish. So this is the beauty of this worm also. Apart from producing the silk that you need to market and is very high value fiber, it can also be used for something else. Penjo maduong' en ni, ere kaka inyalo gol kudni mar silkworm kama odolore? Process of removing this felt fiber, we call it reeling, and we use a special machine to do the reeling. But we are trying to train the farmers that you don't need a very expensive equipment to do the reeling. You can just use a homemade equipment whereby you simply boil your water, use your warm water, you dip this thing into warm water, and it will be able to see the end of the fiber. And you just simply use a normal loom, which we learned of in the lower primary, which we believe the women around here will be able to adopt. Now, this is what we get, and this is purely what we call the cocoons. Jopur moikore donjo e pithni ni kod thuolo mar loso omenda kokalo e pithni mana e puodho ma gin godo. From one hectare of land on an annual basis, you'd be generating not less than about $3,000 when you start now. When we start now producing enough of the silk material itself, so you can see, if you are talking of not less than $3,000 per year, that's a substantial amount. En pith maka japuro kao to loko ngimane kokalo kuom chiro moikore mar silkworm. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Erokamano Cleophas Oluoch kuom lipot makare mar pur ma koro jogo manigi puodho kendo thuolo matimo mano unyalo donjwe mondo mi une ber mantiere kanyo. Jorim matatu e kaunti ma Migori dwaro mondo kaunti no ti kod lony manyasani e choko osuru ma ok choko omenda ching kaka gisebedo ka gitimo. Jorim matatu go kotelie gi jakom margi George Rarieda wacho ni gikwedo paro mane tend piny owacho mar kaunti temo kelo mar keto ni jomatatu nyiewo kalatese ma gimuono e nyamburko mong'ere kaka stickers. Jorim matatu gi bende ywak ni gisebedo ka gisolo osuru kuom higni mathoth to gine ka piny owacho mar kaunti no konyo sekta no mawuoth. Ne gin gi plan mar introduce sticker e Migori County. To kan warango sticker kaka stakeholders, to no ka sticker magi introduce ne nitiere weche moko iye mano ok wanyal accept. One, ne en gima ne dhi ketho sector mar matatu marwa Migori County, kendo dhi ketho SACCOs wa malwar piny. Two, nikech wang'eyo weaknesses mag askeche wa mag Red Enforcement ma Migori, nok dhi manyo kaka geche donjo stage duto te mondo obed stage, kech kata right now otamogi. Gin weche adek, wan nyaka cashless, wan nyaka gi yo ma
governor wangu kelo Homa Bay michulo pesa sim but not sticker. To watu gik modwano timo services mapoko tim. Wang'ado gari donjo to ng'ado usuru. To nitie pesa bende mwachulo every year 31,000. Mwachulo slot. Nitie pesa mwachulo every month 2,000. To gini gimose konyowa go onge nikech kata king'iyo stage ni maber kako to chue en nam. Stage ni onge taya. Stage ni onge gik mang'eny ma nyiso ne gima wasebedo kwa golo ni usuru. Poko konyowa kaka common mo. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000. And Bali 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, pap. Have doodles taken over your home? Hey. I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Machiegni wadonje weche mag tuke. Jatend migao ma tuke machon Amina Mohamed gikone to ne ochiwo apisi ne jatend migao no manyien Ababu na Mwamba manowal kod jatend piny Kenya William Ruto kendo chamo muo mar apisi. Chenro mano bag kawuono apisi maduong' mar migao ma tuke boma Nairobi. Na Mwamba ne ogero kamano na jatend migao ma wuok kuom okenge ma osego kod migao no. Ne osingo mar bero sekta mar tuke pacho ka kendo chiero mago manie chongegi kagigero talanta kamoting'o na ni migao mar tuke okadho kuom tuke duto mapacho ka onyuolo thuolo mag kelo menda ne piny Kenya. We are going to have a holistic, eagle's eye view of the sporting horizon or sporting terrain so that we service this whole space and not just one corner. So even as we resolve the issues around football,
We'll also resolve the issues around badminton, the issues around swimming, the issues around cycling. We want to have a global view so that all sporting federations and interests can feel part of this journey. Kadhi weche mamoko jomin buche nyimdo bolo bura mar mibadhi mane gidonjo nego jatugo mar adhula Neymar Jr. to kod ji mamoko ewi ng'iepo ma jatugo no kuok e timba adhula mar Santos e piny Brazil.